En ngeso maber janeno mar Lolwe TV, arwakini machiegni chenro mar twak rowere kaka ung'eyo pile chenro mar twak rowere wayudo thuolo mar twak gi jogo mar rowere kaluwore kata gigo matimogi e kit ngimagi. Omiyo odiochieng' ma kawuono wan kod wendo e studio, abiro miye thuolo mar wacho nyinge, kumoaye kaachiel kod gino motimo, bang'e wabiro dhi mbele gi twak. Arwakini machiegni. Erokamano Madam Pauline. An gi nyinga iluonga ni David Owuor Juma. Aya my home place en Homa Bay County. Sama wuoyo kodi kani atimo ohala e piny mar Kisumu. Professionally, I'm an accountant by profession, kendo pharmacist by profession. Erokamano. Mana kaka winjono joneno mar Lolwe TV, wendo ma kawuono wan godo e studio iluongo ni David Juma Otiro, ma bende kaka onyiso gima matimo, wabiro twak kode kaluwore kod koso tije ama koso andika e kind jogo ma rowere. Arwakoni machiegni, an jata chenro mar Pauline Oyudo. David, mana kaka ninyisa kwago mbaka chien kuchocho, nitiere kos mane timo midhigo mbele mineno kitiyo, bang'e ne ok onyago ni olemo. Inyalo nyiso nang'o omiyo niweyo kos machal kamano ama tich machal kamano? Adawacho ni mana kaka nwago mbaka, an tija manasomo mokwongo mabedo ne klas, ne tich mar accounting. Kana tieko skul mar accounting, CPA, e higa mar 2015, atiyo as an accountant gi kambi moro miluongo ni Rock Financial Consultants. Bang' tiyo, to kaka demand, kaka dwaro mar piny nitie, naneno ka chudo ne ok ber ahinya kaluwore gi responsibilities. Naparo ni kaka dhano, an bende nyaka koro ajipanga achako tija mar ohala. Kamera mana kumoya iluongo ni Dacha General Services. Dacha General Services natimo cleaning services. My first client ne Oasis Hospital, Kenya Alliance Insurance to gi mamoko. Koro nikech tek mar ngima gi responsibilities mondo achak ohala, kendo again naneno kaka mbesega kaka jok matindo thagore ne weche mag tich. Nakawo responsibility mara mondo create job ne oganda. An kama yaw kambi, an ne ok ati ni an mana timo cleaning. Nandiko yudhe mang'eny kata mana sani matiyona kendo mwakonyore godo. Erokamano Pauline. David, mana kaka wachono, bende iparo ni dine bed ni jaro tich mar cleaning kaka an accountant, bedi koro ichope kiwango michope kawuono? Adawacho ni Pauline, dina jar tich mar cleaning dio ka chope okang' mantiere. Keche mokwongo, kaka ji ong'eyoga mapile ni ng'ama cleaner en ng'at monjawre, ng'ama mulo gik ma olil. To nikech ne ok ajaro tijno, nomiyo agiki okang' makoro agikeno. Koro dina jar to dine ok agike. To bende ngima mar dhano, jaro tichno bende nyaka bedi. Nikech dhano nyaka ibed gi choice and preference, taste and preference. You cannot go for Pauline. Inyalo nyisa ni kind tich mondiki to kod tich mindikori e kendi, inyalo wegi tinyisa ni gichalo nade? Lelian, Pauline, tich mondikie gi tij owuon pogruok lach. Pauline dine ndika kata sani dok ayudo thuolo mar wuoyo gi rowere wetega kaka sani. Keche mokwongo employer odich kodi 24/7. Idonjo tich okinyi, iwuok odhiambo. Onge sa minyalo, you don't have even enough time for your family. You don't get enough time kata mana for yourself. Minyalo timo godo some other things. Koro miyo self-employment to konya pimo kod tij andika. Mano omiyo nyisi ni awuoyo goganda, awuoyo gi mbesega ni mondo mi ka employment mana andika ni pod tami, create your own job. Kamano. Ipani omiyo unemployment rate ng'eny e Kenya ka sana ne rowere wa mosomo. Pauline, unemployment rate is very high. One, corruption ma Kenya. Adwa nyisi ne wan kaka oganda sana mar luwo land. Waonge gi karwa mwanyalo ndike jowa. Kidhi kata mana Kisumu,
ka ok tich mar county ndike mana mar county government no, to onge industry moro maber minyalo ndike jowa nikech corruption. Adwa nyisi ni kade ni onge issue mag corruption, to kata mana Kisumu county onego bed ni kata mana Ahero ka wan gi kambi maduong' miloso mchele mondike jowa. Adwa nyisi ni kata mana Homa Bay county kidhi Kabondo rabuon chiek kanyo ma iluongo ni Ngoto marom gi Kidi. Ka wan gi leadership maonge gi corruption, onego bed ni kata mana Kabondo sani nitiere kambi milose yien value addition. Rabuon iloko tiketi obedo mkati kata obedo toast maber, to watere pinje maoko kata watere oganda maoko bende chame. Kidhi kata mana keto mana the same way, kidhi kochia nas chiek kanyo marach maka jowa nyalo timo ne value addition lose kata del moja titere kuonde moko to jowago bende chame. Koro gima osehinyo wachiel kaka jok matindo en ni jowa mosebede e position are too corrupt ma ok gifweny. Ndalo moko nawinjo kiwacho ni Moi chamo te, kata fwenyo ni Moi ne chamo oganda, ne nyalo yude kata mana chogo. Jowa gi chamo nyaka chogo. Koro mae gima hinyo corruption. Mar ariyo, jowa gi oketo ne oganda kaka jowa matindo, giketo negi condition mamalo. Nyathi osesomo, otieko university, o apply tich, inyise ni dwaro 10 years experience. Experience otino kanyo to pok imiyo 1 day experience. Mi ng'ato 1 day experience kok imiyo 10 years experience, kech 10 years experience, kakoro ji tedwa 10 years experience, ni kare koro ng'abe ndiko onge. Idhi bedo kinya youth kionge tich, midong kionge tich, nikech idwaro 10 years experience. Mae condition magiketo nwago bende are very high. Again, condition magiketo nwago the requirements. Gik magidwaro kende is more than 10,000 in terms of cost. Ng'ama onge tich makoro tiko school do yudo these requirements kanye. Koro corruptions no ohinyowa sana kole. Erokamano. Mana kwa dhi mbele nyalo nyiso bedo ni ng'ato nigi kiwango mar somo mamalo, bende nyalo miyo ng'ato kos tich adiera? Yes. Nitiere insecurity e jowa mosebedo e offices gi. Iyudo ka ng'ato samoro nondiki chon kanoonge otas. To luor ne kokawa young man manigi good papers biro my position. Koro that insecurity, the fear of unknown, miyo ogandawa ok yud, jowa matindo ok yud tich. Mar ariyo, mana kaka bende wawacho, ne jaro tich. Chieng' ng'ato ma samoro kosiki gi pesa moro, to nitie class of tich moko dwar mondo ti. And therefore, bedo ni ng'ato somo gi level moro nyalo mone yudo tich. Yes. Bende nyalo nyiso mana on that note, lack of education kata bedo ni ng'ato ok osomo chopo e kiwango moro, be nyalo miyo oyud tich ama be nyalo miyo kos tich? Yes, Pauline. Sama ng'ato, in fact, kiyudo kata mana the most serious business, doing very well, most of them onge gi good education. Why am I saying that? Jowa gi ma ok odhi school maber gi, koyudo gimoro momako e lwete, ong'e ni en ohande ni makoro thago. Ka en bulo ringo, to ong'e ni bulo ringene makoro thago. Anotime to his perfection. Ka en bulo bando, ong'e ni bulo bando ni mothogodo. Anotime modhi kode level mopogore. And therefore, in fact, most of the successful business people, if you look at the education system, ibo yudo ka ok giber ahinya. Kidhi kata mana Jua Kali kata kidhi kata mana Kisumu Jua Kali ka. Jok matimo hard work kanyo, mitimo Jua Kali kanyo, tepli. Those people timo very good job kendo they are earning a lot of money. Erokamano David. Janeno mar Lolwe TV, mana ka kunjo kwatwa gi wendo makawuono wan godo e studio miluongo ni David Atiro. Ka bende thuon wach makawuono wawuoye en koso andika e kind rowere. Wabro dhi yweyo matin, kete mana e Lolwe TV.
arwaki kendo janeno mar Lolwe TV, chenro en twak rowere tielo mar ariyo, ka bende wadhi mbele kod goyo mbaka gi wendo ma kawuono wan godo e studio, David Atiro. David, mana kwadhi mbele. Adwa penjo ni bipani system mar education mar Kenya nyalo miyo ng'ato koso tich kosetieko skul? Pauline, education mar Kenya ok osebedo maber ahinya, madang' wapuo. E ngima mar dhano, education mar Kenya inyalo somo class 1 nyaka form 4. Ka nyathi kata student pok ong'eyo ni tekid ngimane ober ang'o to rach ang'o. Mano momiyo an na support kata mana minister mar education mago kuom kendo education masani ni. Wan gi nyithindo mang'eny manigi a lot of talents. To these talents cannot be nurtured. Ningeche gin oketo pache 5 subjects motimo mar theory motimo e class. Onge education mar Kenya ka onge mana wan goni onge nyaka itime ma level moro mamalo ma bende jogo ok nyal timo thieth mar jo kali ma timo kan. Education mar Kenya ka joma timo thieth go ne onge kama ni puonjo gi e syllabus mar class 1 to form 4 ni. To the majority mag jok matimo tije mag mechanicals gi ne gin e level mar class achiel kae nyaka form 4 ka. And they are really doing it very well. And therefore otherwise you need education mar Kenya kata mano jopuonjwa ano ka sani gisichako bedo flexible. Gibeda flexible mondo mi kaka education mabiro kani mar CBC ni obedi mondo bed implemented fully kata nigi challenges kamano obedi implemented fully mondo mi nyithiwa obe ong'e tich mitimo gi lwedo. Sama ogolo kuli kani tije mitimo gi lwedo gi makonyo. Tije mitimo gi lwedo gi sani ema konyo. Bejo ong'e tije mitimo gi lwedo gi mang'eny. To kata mana sama ne chon mane korona chakore cha. Mas na mana China kaka ni omo gi kane korona chakore. But jowa nodhi oweyo tich mitimo gi lwedo. Koro education ma sani ne wan godo mabe koro is phasing out in the next few years ni. To was not no konywa in terms of job market. Kamano le pole. Mana kaka winjo ka I appreciate ministry mar education kuom change system kendo. Ipani pogruok mane madibet ama pogruok mane misechako neno gi system machon kod CBC masani dhi mbele ni? Pauline, education is very wide. Education okena bela class kende theory. Mage kind of people mabedo etie yen wacho kisungu mang'eny madongo to ok nyal keto gino okonyal keto gino mondo obed school fee. Na neno kan education chakore aneno ka nyithiwa ipuonjo manual work maber. Nyithiwa neno kuwuok e chiro gi an ndalo mane nyithindo go timo penj kata mana dho ofisa ma kondele ne ok aywe nyithi skul mane giwenwa omo nyithindo ni puonjo kata mana community service macha is a very good character. Maka kidongo goto gibiro ng'e kata kidongo nego beni community magintiere ipidho yien. Sama nyithindo go pidho yien e community magintiere koth chwe wang'eyo julono wacho ni koth wuon chiemo dhi bedo ne oganda wa. Omiyo da wacho ni an nasichako neno kendo kata mana sani nicha neno nja dhi e graduation mar nyathina manyako. Kik nyisogi ipuonjogi iluongo ni fashion show. Fashion show ni naneno magi nyaka nyithindo timoga nyiri timoga mana nano midwaro ni Miss President, Miss University. Nando ka nyithindo sechako gi e level machien ka nyithindo timo fashion show. And gicha me nyithindo bedo gi courage gidongo ka gin jok ma nyalo wuoyo maber e belo oganda, nyalo reason maber e belo oganda. Koro mi education ma sani mabiro ni an asichako neno ka kobedo maonge corruption modhi okethe mbele ka nyathiwa to gini Pauline gine dhi konyowa kaka oganda. Yes. Okay, ipani jotendwa mag Kenya osetimo manyalo mondo ne ni rowere ok okoso tich seche ma gitieko skul ama sama wae tiegruok? Pauline, gisetimo tok moromo. Mapok gitimo ng'eny maloyo ma gisetimo. Adwa nyisi ni jotendwa mag Kenya gimori wacho ga and I'm learning it is true. Ni mostly jotendwa mag Kenya gin political leaders.
and most of the appointments mitimo mamiyo bedo jotendwa gin politicians. Jogi alani jogi dwaga ni mondo wabed abeda jok modhier mondo mi kaka sekwalo matin to waringo kwalo bangi. Gimedo nyisi ni wagi poko timo kaka dwarore. Kawuono okonego bedi ni county ka county ka ng'ato tuo to polisi dhi thiedhe county mamoro. Naneno Homa Bay wa kocha, an anyuola Homa Bay. Naneno ka corona nodonjo to notimore maraj, alemo ni kichak timre kamano. Ni MCS wate 90% of our MCS emane corona kogoyo semi. Onge mano tiro Homa Bay kada chiel. Jogi moko no lawo godo Kisii, moko no lawo godo Kakan. The moment magiketo good health system a county, there is an opportunity for an employment. Nyithiwa mathindo manotimo medical bill tich kanyo. Nyithiwa matindo manionge gi good education dhi timo cleaning kanyo. Sama ji biro thieth kanyo, joma timo one around kanyo nigi pesa. Sama ji travel kabiro kanyo, circulation of money increase. Omiyo wacho ni oganda wa, leaders wa, poko timo maber ahinya manyalo create an employment. Mana kana nyisi sama goyo kodi kani kata mana sector mar boda boda. En sani gima jing'eyo to jogi manuweki gin the sector mar boda boda gi tagore okinyi godhiambo ka gidhi loso apiko gi kuonde maboyo boyo nikech ndara rach. In the today's century gi pesa masolo wuok e national government. In fact the devolved government ni jogi no involve mana corruption. Sani koko pege ground ka mana kata samoro ka nite national government. Omiyo nyaka ndara rach. Koro miyo leaders wa poko timo kaka dwarore to loso ne jogi tije yo makare. Kamano. Adwoki chien mana kamea mar Homa Bay, maybe MCS mani wacho ni tuo mar corona nogo ya assembly. Ipani en laxity matimore e county momiyo jogi no tere referral hospitals moko. Koso pesa maonge momiyo ma doctors, qualified doctors nyalo bedo godo employed e Homa Bay referral hospital. Pauline, this is just caused by corruption. You cannot have a facility, you don't have any facility minyal makata manigi ICU. Ibinja, mombe nisi ni na corruption. Ingeni gijogi ne giku nikech ne gi no facility. Facility ne ok bi mana nikech corona. Facility these things will beniki ni gik mantiere ga kanyo makonyo ganda. Gigo no beniki ni man kanyo makonyo ganda. Jogi dini nikech ging'eyo. Ingeni jok mane gigo timo ke e jok mong'eyo what they have. Ne ging'eyo ni gin wuon gionge gi facilities. Koro nyaka gidlaw konyruok oko. Koro gini obedo cost mana gi corruption. Yes. Nikech ingeni health is devolved. And resources nitiere. Joma nigi resources. Kido ng'eny joma nigi resources. You don't need government nigi resources. The problem in utilization. Jowagi okawo national resources, government resources get privatized. Giketo mar gi wuon magi makonyogi. Gik migero kineno kisiemo ni ibo nyisi ni mano mar chiemo nyango, mano mar mondi nani, mano mar nani. Onge mar the public makonyo japiny. Gigero mana mag-gi. Otende magigero lodging mag nindo ging'e ni gero nindo ema giloso magininde. Lakini makonyo ganda onge. David erokamano. Inyalo nyisowa ni ere kaka corona affects education kaachiel kod tich ama tije? It is true. Ni corona will affect us economically. And corona wala mo Nyasaye ni ko yie to mondo mi corona no dhi mabor. Adwa nyisi ni sani nyithiwa matindo, yawuoto matindo gi nyiri matindo mane tiyo sector mar hotel ka almost 60% tije gi okethore. And the moment ma tije osekethore, nyathini ok nyal yudo better education, ok nyal provide the necessary requirement mag the school. You cannot pay school fee maber. And adwa nyisi ni corona ni ohinyowa ma serious. To on the same note, king'iyo kata mana bang' corona ni, jo economy pok nopik.
makata mana sani circulation mar pesa e Kenya ka kata Afrika ka is very poor. Omiyo corona ni to hinyowa e level malo. Corona no nyaka dimo komo noweyo pole. Koro omiyo corona to hinyowa. Yes. Erokamano David, mana kodhi ka imatieko ibro ng'iyo kamera kacha, idhi advice rowero ma samoro osesomo nyaka mbalariany to pod okoso tich. En hope mane minyalo miyogi? Adwa nyiso owetena gi nyiminega ni education ok en mar mondo mi ondiki kende. Education onego konyi ing'i kaka inyalo associate, kaka inyalo bedo creative, minyalo loso godo giri makelo ni omenda. Education onego mi paro maliw mar dak e piny ma wantiere kae. An adwa nyiso jowa matindo ma samoro osetieko skul, an ang'eyo ni sani to nitiere yawuoyi mang'eny manigi papers and very good papers, lakini pok giyudo kama indikogie. Adwa nyisogi ni mondo giwuog oko. Achiel, gi participate positively a political field. Giyier jotelo mabeyo. And muso, adwa encourage nyaka young people mondo dhi for this political position. Sani an president kod governor, maybe gi senate, ema biro weyo ne jok madongo. Position machalo kaka MCA gi MP, jok madhi timonwa oversight gi representative on the both assembly up and lower. Wadwa yier jogo matindo mong'eyo gima joma timo. And mokwongo akwayo jogo matindo ni bende kik gijar tije ma ginyalo timo. Tiji minyalo timo matin, kata obed mana kulo bando, kata obed mana kulo ring'o. Ka in e area ma fertile, joma nyalo puro, inyalo puro, to ka koth chwe to koth chwe. Ka in along the lake, kaka an awuok along the lake, ipuro pura nyanya along the lake. Tipuro nyanya, tipure mos tim nyaka large scale. Mimanyi kata collection tidhi kodi tere e pinje maoko. Magi gik ma jowa matindo onego tim. To jowa matindo ber advice ni kik wuok sani ni luwo bang' josiasa. Adwa nyiso ni josiasa gi paro maber. Joge dwa ni mondo wadhier mondo wasik wabedo kwano bang' gi ng'wech nikech ionge godo. Time ni dwa kawo 3 hours kidwa godo bang' jasiasa, inyalo timo godo tiji moro kata kama yien nitiere. Inyalo kata baro yien. Kia kata kama koth chwe, inyalo pidho yien in the next 5 years. En yien ma king'ado kihero ni koro idwa miyo gi either supply godo jok matimo ohand uso yien, adwares, to you will have a lot of money. Koro da nyiso oganda wa mag kijende wa jok matindo ni wabed uru creative mondo watim tijewa. Jua kali sectors, inyalo wuok dhi jua kali sectors. Jogo gin training mitimo within a short while, tiseng'eyo tich moro minyalo timo. Tije moko ne ji oweyo kaka charani. Magi gin tije mabeyo. In the next few years, mana kaka corona notimore, makoro ok wanyal golo mwandu oko kwa kele Kenya. In the next few years, wabiro fwenyo ni koro ok wagol lewni oko kaka wagolo to ready made. And kwa bedo gi this ready made, wabiro dwaro nyithiwa matindo manyalo twang'o gige charani. Wabiro bedo gi kembni wa mag wuon with time, makoro waloso kata mana material wuon. And therefore, I will wish to ask our young people ni mondo beduru creative enough mondo walosuru wang'euru tijewa mwanyalo tiyo gi lwetwa makelo nwa gigewa mokonyrewa kendo wuon. Erokamano David. Yes. Janeno mar Lolwe TV, kaka iwinjo puonj makare kendo mong'ith koa kuom wendo ma kawuono ne wan godo e studio miluongo ni David Atiro. Ka bende thuon wach ma kawuono nwawuo en koso andika e kind rowere. Ka bende ojiwo rowere ni owuog oko oyier jotelo mabeyo. Bende ochako jiwogi ni kik giyier tije. Asebedo jata chenro mari Pauline Oyudo, oriti uru masani.